Pii Alice Wahome. Okwayo Uganda mapachoka indi mondo wuogo oko mar mondo miyo kwedo wuok oko e ng'anyo miluongo kod riwruok mar Azimio la Umoja. Wahome wacho ni ng'anyo makamagi mabende osebedo kaneno nyaka e kinde ma osekalo miluongo gi ogai mar Azimio Raila Odinga gin mago ma ok osebedo kanyago lemo. Koloso e gwenge ma Embu kama ne otime limbe mago mag chenro mag pi. Wahome oseyo e okang' mager kethruok mane oneno juma mokalo e apaya ma expressway kachiel kod kethruok mane otima e apis jalup county commissioner Mano Maimali. To reject very strongly the call to Mandamano, because obviously it has been demonstrated clearly that the Mandamano that Raila and his team, unfortunately so, is a Mandamano of violence. There is death, destruction of property. You saw how sad the other day they destroyed the expressway, which is a project we have just released to the country for use. And this project we have not even paid. You know, it's a long-term loan project that we are supposed to be paying, but also using. It's also the entry into our country. So you cannot imagine the chaos that you saw on that particular express highway and other places where we have lost lives.